Ramogi e pino mar Uganda. Waduogo pacho kae kuma MCAs obuogo chungo chenro duto e county assemblies ma pacho ka e bojo machiel mabiro ponono ni duol mochung'ne ng'iyo osara mar jotij piny owacho SRC otamore winjo dwaro margi. MCAs dwaro mondo SRC omedgi osara kaka jod bura kod jotije mamoko mag piny owacho. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, MCAs bende dwaro mondo piny owacho ochuog omenda moyiedhi mar Ward Development Fund. Kuom thuolo machielo, MCAs obuogo mar chungo chenro duto mag county assemblies 47 ma pacho kae poni duol mochung'ne ng'iyo osara mag jotij piny owacho SRC okoyie kod kwayo maggi. If SRC does not act as guided, the county assemblies are going to close the operations across the country and across all the 47 county assemblies. That includes the stoppage of the passing of the budgets and running of all the administrative, political and functioning of the county assemblies. Giloso kod jofwamb weche e bore Nairobi, jotelo mag riwruok mar county assembly ma pacho kae CAF owacho ni gidhi loro county assembly duto e bwo juma achiel mabiro poni SRC otamore medo gi osara. They only have a week. At the close of this week that we are currently about to begin, then all the county assemblies will shut their operations forthwith. Jakom riwruok mar county assemblies Philemon Kiplagat oseyo SRC kuom dewo wang' jod bura kaachiel kod senators e kinde mag medo jotije mag piny owacho osara kendo weyo MCAs kata odoko ni giduto gitimo tije machal. The role of an MCA in this country is the same roles of a member of parliament, the same roles of a member of senate, the same roles of women representative. That SRC is struggling to understand and determine the roles of a member of county assembly is baffling. MCAs okwedo motegno paro mar SRC mar medo gi osara gi $10,000 e hiko mo mar 2024-2025 ka giwacho ne ok onywand pachgi e wi chenro mar medo gi osara kaluwore kod pend chik. There is no remuneration without representation. For SRC to produce a document and fly it out and try to purport that they have engaged stakeholders in coming with the figures, it doesn't make sense to us. Kopogore kod medo gi osara, MCAs bende dwaro ni mondo ochuog omenda moyiedhi mar dongruok e ward kata Ward Development Fund kaka yo mar chwalo dongruok machiegni kod jopiny. We cannot have a devolution that is only pegged on secondary marginalization in our counties, whereas we have an opportunity as a country to enact a law that will enhance flow of resources to the lowest units and inequality in our counties. No resources at the ward level, then there is no need for devolution. We would rather have a centralized system because what we're having in this country is 47 centralized system at the county headquarters. Kalore kodgi, county assemblies bende onego chuogne gi omenda moyedhi kaka yo mar nyayo telo makar e counties mopogore kod kindeni kama counties assemblies yudo omenda magi kowuok e sirikal mag counties. Nyaka sani county assemblies maromo 23 ni e ng'anyo kendo riwruok mar CAF obuogo mar loro county assemblies duto ma pacho kae poni SRC orem winjo ywak gi. The moment we have 23 county assemblies, the others will close on the same day, at the close of the 7 days. Okang' ma kamano nyalo rocho chenro mag dongruok e counties poni MCAs otamore puodho budget mag sirikal mag counties. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.